Lemuru kama. Muombeni kwa njia hii. Kitabu mar Mathayo 6. Kitabu cha Mathayo 6. Lemuru kama. Muombeni kwa njia hii. Ni wona manie polo. Baba yetu aliye mbinguni. Pinyu wugi mondo bi. Ufalme wako uje. Apako Yesu. Amina. Sama ng'ato nigi pinyu wo. Basi mtu ako na ufalme. Yesu nigi loch makaje ho. Mtu ako na ile mamlaka ya Kitu waru kodonje hii. wokovu umeingia ndani yake. Waru komi pinyu wo. Wamempa ufalme. Ng'ano nyalo wuoyo gi Nyasaye. Mtu ataweza kuongea na Mungu. Kako ene wuone mohero. Jinsi alivyotaka. Sama ene modwaro. Wakati anapopenda. Nyasaye okol gi ng'ato. Maana Mungu achoki na mtu. Ng'ama dhie Jehova. Anaenda kwa Mungu. Nyasaye ok nyalo ologo. Mungu wetu hawezi choka naye. Obiro yie mondo riti. Atakubali akungoje. Makati ikaw seche adi. Hata kama nachukua muda mgapi. E nyim Nyasaye wuoro. Mbele ya Mungu Baba. Jehova onge haraka. Jehova watu wanaweza kushuhudia makuu wakitembea ulimwenguni. Paulo bende kaluwore gi kaka nodongo gi kaka obet e piny Jo-Yahudi. Paulo naye kulingana na jinsi alivyokuwa na akaishi katika nchi ya Wayahudi. Mochopo e sando joma lamo Yesu. Akafika wakati akaweza kuwashutumu waliomwabudu Yesu. Monego Stefano mobedo janeno notho. Akamuua Stefano na akawa mshahidi ya kwamba amekufa. Mtume wa siku ile walimwogopa. Ikinde moro nomiye barua maduong' mondo dhigo e dala mar Damaski. Siku moja akapewa waraka kuelekea kule Damaski. Mondo dhi oketh chokruok mane Anania oseloso ni Yesu. Akaenda kuharibu mkutano ambaye Anania alimtengenezea Yesu. E sama nene yo kodhi kuno gi loch maduong' manomiye gi ruodh Jo-Rumi. Alipokuwa safarini kuelekea kule na ile mamlaka aliyopewa na mfalme wa Yarumi. To nopo ka sa auchiel tir. Alishtuka kama saa 6 mchana. Yesu mawuono warruok noromo kode. Yesu mwenyeji wa wokovu akakutana naye. To Yesu openje mana to Saulo isanda nang'o. Yesu mwenyewe akamuuliza kwamba Sauli, mbona wanitesa? Ok nokono Saulo ni en ruoth. Hakumwambia Sauli ya kwamba mimi ndiye mfalme. Bipok nokone ni en Yesu. Na hata hajamweleza kwamba mimi ndiye Yesu. Openje ni Saulo isanda nang'o. Bali akamuuliza kwamba Sauli, mbona wanitesa? To Saulo emawinjo ei chunye. Sauli naye moyoni mwake akahisi ya kwamba ni duond jal mawuoyo koda no oingo ruodhi mag pinyni. sauti ya huyo anayeongea nami imeshinda wafalme wa dunia hii. Openje ni to in ng'a masando ruoth. Akaweza kumuuliza kwamba wewe ni nani unamtesa Bwana? Eka Yesu kone ni ane Yesu ja Nazareth jal misando. Kisha Yesu akamwambia ya kwamba mimi ndiye Yesu Mnazareti unayemtesa. Nikech ler mang'ang'ni mar Yesu, kwa ajili ya nuru au mwanga uliomng'aa kutoka kwa Yesu, mane Saulo oneno e wang'e, ambaye Sauli aliona kutoka usoni mwake, nomiyo okonyal bedo maneno kendo to nobedo muofu. hakuweza kuona tena bali alibaki kipofu. Mi notaye nyaka nodonjo e dala mar Damaski. Wakaweza kumelekeza hadi kule Damaski. Sama nodonjo Damaski, Roho Maler wacho ne Anania. Wakati aliingia Damaski, Roho Mtakatifu anaongea na Anania. Ni wuogi mondo dhi lam ne Saulo. Ya kwamba wewe toka nje kwa muombe Sauli. Ni mar aseromo kode kendo aseloke mondo ti tichna. Maana nimekutana naye nikambadilisha ili afanye kazi yangu. Saulo penjo ni to jalang'eyo, Anania wacho jalang'eyo maler gi teko ma en go. Anania akasema huyo mtu namfahamu vyema na nguvu alionazo. Yesu kone ni teko ma en go no
asetieko. Yesu akasema nimejua hiyo nguvu, na hiyo nguvu aliyotumia nimeshamaliza. Odong tekona emanu kume kanyo mano mono kodacha osea. Sasa imebaki nguvu zangu ziko ndani yake, na ile ilikuwa adui nami wametoka. Omiobio monde lamne monde batise. Basi nenda ukaweza kumwombea na kumbatiza. Eka Anania nolamone Saulo. Kisha Anania akaweza kumwombea Sauli. Minyinge nolokore ni Paulo. Hadi jina lake likabadilika kuwa Paulo. Omio noyie ni onge gimaduong' moloyo waro. Kwa hivyo alikubali kwamba hakuna kitu kikuu zaidi ya wokovu. Owuoyo enyim jodongo mag Yahudi. Akaongea mbele ya wakuhani ama wazee wa Yahudi. Owachonegi ni ung'eyo maler kaka ne uora gi barupe mondo adhi asand jogo malamo jal mawuoyo kuome. Akawaambia kwamba mmejua vyema jinsi mlinituma na barua nikaweza kuwatesa wale kwa watu wale muamini yule naongea juu yake. Jalno noromo koda momaya nyaka teko mane omiya. Yule mtu akaanza kukutana nami akanipokonya nguvu zangu mlionipa. Omiyo teko ma en godo kawuono emowaro godo ji temochango godo nyaka jotuo. Ndiposa nguvu alizo nazo leo anaweza kuokoa nayo watu, anaponya nayo wagonjwa. Felix kod Agrippa nopenje niya. Naye Felix na pamoja na Agrippa akamuuliza, iparo ni nyalo lokowa sani mondo waidonje dinini? mnadhani mnaweza kutubadilisha leo, unaweza kutubadilisha leo hii tuingie katika kanisa lako? Paulo nowachonegi niya. Bali Paulo akawaambia, ni mano to igi madwaro mondo timre. naye niyo nataka iliweze kutendeka. Makmana nyoroche mag Yahudigi ema kik ubedgo. Bali minyororo ya Wayahudi msikuwe nazo. Paulo en ng'at moneno masira kalando injili. Paulo ni mtu aliyepitia shida nyingi akitangaza injili. Noyie ni warruok reso dhano. Na akaweza kukubali kwamba wokovu inamkomboa mtu. Kendo ng'eyo gima Nyasaye timo ei warruok. Na amejua Mungu anafanya nini ndani ya wokovu. Omiyo ka yande pok owar ng'ato, Ndiposa kabla mtu kuokolewa, ok nonyal ng'eyo ber mar Nyasaye. hangeweza kujua uwema wa Mungu. Be gik Nyasaye ne ok onyal neno. Hata vitu za Mungu hangeweza kuyaona. Omiyo Nyasaye nong'iyo piny Ndiposa Mungu alitazama ulimwengu, moneno ka richo tawala dhano. akaona kwamba dhambi imetawala mwanadamu. Onge gima nyalo golo dhano e teko mar richo. Hakuna kile kimemtoa mwanadamu katika nguvu za dhambi. Mi polo be noling nikech dhano moko matek. Hadi mbingu ikaweza kunyamaza kwamba binadamu walikuama. Ondiki e fweny ka Johana nene fweny 5. Kitabu cha Ufunuo Yohana anaona katika Ufunuo 5. Ka polo wuoyo to en ng'a manyalo reso dhano. Kama mbingu inauliza ya kwamba ni nani yule atamkomboa mwanadamu. Polo noling ti, piny bende oling ti. Mbingu ilinyamaza, dunia yote ikanyamaza. Eka Johana noywak nikech ong'iyo dhano kaka chalo. Kisha Yohana kalia akimtazama mwanadamu jinsi alivyo. Roho maler mar Nyasaye wacho ne Johana Roho Mtakatifu wa Mungu anamwambia Yohana, ni Johana wek ywak Yohana usilie, nikech nitiere sibuor ma dhood Juda. bali kunayo simba kutoka mlango wa Yuda. En nyarombo moseyang'. Yeye ndiye mwanakondoo ambaye amechinjwa. En osemiye teko. Ameshapewa nguvu, Kendo en gi ratiro tena ana haki mar donjo nyaka ei chuny dhano ya kuingia hadi ndani ya moyo wa mwanadamu, mores dhano e teko mar richo. aweze kumkomboa mwanadamu kutoka mkono wa dhambi. Moima Petro wacho ni Kornelio Petro anamwambia Kornelio, e kitabu mar Joote 10 kitabu cha Matendo ya Mitume 10, ni donge ung'eyo kata be ung'eyo je, mumejua kaka nowali Yesu ja-Nazareth jinsi Yesu Mnazareti aliteuliwa, komiye teko kendo opong'e kod Roho Maler akitiwa nguvu na kujazwa Roho Mtakatifu, mondo odhi kamoro amora kotimo maber, ili aende mahali pote akitenda mema, kendo mondo okony jogo ma Satan sando. tena awasaidia wale wanaoteswa na shetani. E muma wasomo mar Jo-Ibrania Kwa kitabu cha Ibrania tumesoma 2 matindo 16 wacho niya. 2:16 ndogo yake inasema, Nenore malong'o ni ne ok obiro mana ni mondo okony malaika, to nobiro ni mondo okony nyikwa Ibrahim. Amen. Inaonekana wazi hakukuja kumsaidia malaika, bali alikuja aweze kuwasaidia wajukuu wa Ibrahimu. Gima nokelo jawar miluongo ni Yesu Kilichomleta mwokozi aitwaye Yesu huyu en ni mondo okonywa wan nyikwa Ibrahim. ya kwamba sisi wajukuu wa Ibrahimu watukomboe, To mana jogo moyie kuom wachne. bali ni wale watu watakaomwamini neno lake. Jawar ka nobiro e pinyni, Mwokozi alipokuja ulimwenguni, oloso yore mar dhi e msalaba. alitayarisha njia zake za kuelekea msalabani. Gik madongo notimo. Mambo makubwa alitenda. Nowaro joricho. Aliwaokoa wenye dhambi. Oyudo dhako moro kojuka tero
terore. alipata mwanamke akifanya uzinzi. Dhakono ne onge kod geno. Mwanamke yule alikosa tumaini. E kitabu mar Johana 8. Kitabu cha Yohana 8. Kisomo achiel nyaka 11. Soma 1 hadi 11. Onwang'o ka dhakono onge kod geno. Akapata mwanamke amekosa tumaini. Piny okayo lak ni nyaka otho. Ulimwengu ulishika ya kwamba lazima akufe. Ikotere ir Yesu ma jawar. Na kisha wakampeleka kwa Yesu Mwokozi. Jawar mane biro golo ji e chuny richo. Mwokozi alikuja kutoa watu katika kilindini cha dhambi. Ong'iyo dhako mochomo kaburini. Akamwangalia mwanamke aliyeelekea kaburini. Oneno dhako maneno tho e wang'e. Akimwona mwanamke akiona kifo machoni mwake. Ka geno ne bende oserumo. Kama tumaini lake limetoweka. Eka ndiko wacho niya. Kisha andiko naye linasema. Nokulore mondiko lowo. Aliinama na akachora chini. Kowacho ne lo niya. Akaambia chini. Nokwong'i e ndalo mar Eden. Ulilaaniwa wakati wa Edeni. Dabiro mondo akel resruok ne dhano manochwe koa kuomi. Nimekuja niwakomboe mwana wa Adamu kutoka mkononi mwako aliyeumba kutoka kwako. Omiyo dhakoni emireso e lweti. Sasa mwanamke huyu ndiye anakombolewa mkononi mwako. To be penjo to donge en gi bura. Wale wakamuuliza kwamba si ako na hukumu. Eko penjo niya. Kisha naye akawauliza. Dhano maonge bura e chunye. Yule hana hukumu moyoni mwake. Mondo ochiele gi kidi mokwongo. Aweze kumpiga na mawe wa kwanza. Enegi to wachni jalo mapok otimo richo. Inamaanisha kwamba yule hajatenda dhambi. To ratil machondo wachni jalo maonge bura e chunye. Tafsiri ya Kai inasema yule asiye na hukumu moyoni. Mondo okwong ochiele kod kidi. Aweze kuwa wa kwanza wa kumpiga kwa mawe. Andiko lero nonwang' ng'at nonwang' ka onge ng'ama ler. Andiko linasema kuna yote alipatikana takatifu. Mine giwuok achiel kachiel chakre ng'ama duong' nyaka ng'ama tin. Wakaanza kutoka moja kwa moja kutoka mkubwa kuelekea mdogo. Mi dhakono noresore e lwet tho. Hadi mwanamke akajikomboa kutoka mkononi mwa kifo. Yesu nobiro mondo owar joricho. Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Kendo mondo timgi bedo kare e nyim Nyasaye. Na awafanye watu haki mbele za Mungu. Ma wach maduong' mane Yesu olorne pinyni. Ndio habari kubwa ambayo inafaa watu wanatangaza hapa Mondo duniani. Satan obed maonge loch e ngima ng'ama owar. Ili shetani akose nguvu katika maisha ya mwanadamu. Momiyo Yesu nobiro mondo miwa teko. Posa Yesu alikuja atutie nguvu. Ka osewar ng'ato, Baada ya mtu kuokolewa, onyalo yudo teko mar loyo piny. yule mtu anapata nguvu ya kushinda dunia. Ondike Johana waraka. Kitabu cha Yohana waraka imeandikwa. Mokwongo 5 wacho niya. Wa kwanza 5 inasema. En ng'a moloyo piny? Ni nani yule ameshinda dunia? Iyudo ni onge ng'ama nyalo loyo piny. Napata kuna yule atashinda dunia. To Johana wacho niya. Naye Yohana anasema. Ni jal moloyo piny. Yule anayeshinda dunia. Kata manyalo loyo piny. Ama yule ataweza kushinda dunia. Kata mabiro loyo piny. Ama yule atashinda dunia. En moyie kuom Yesu. Ni yule amemwamini Yesu. Ni Yesu en wuod Nyasaye. Ama Yesu ni mwana wa Mungu. Kendo nobiro e kido mar dhano. Anakuja katika mifano ya mwanadamu. Mane jal manyalo loyo piny. Ndio yule atashinda dunia. Omiyo Johana wacho niya. Sasa Yohana anasema. Ni nobiro ir gige. Alikuja kwa watu wake. To gige wuon go. Na watu wake hao wenyewe. Ne ok orwake. Hawakumkaribisha. To jogo manorwake. Wale waliomkaribisha. Nomiyogi teko. Aliwapa uwezo. Mar doko nyithind Nyasaye. Kuwa wana wa Mungu. Ok nyuolgi e ringruok. Sasa wazaliwi kutoka mwilini. Inyuologi kuom roho. Wanazaliwa kutoka kwa roho. Ng'ama nyuol kuom roho. Wanazaliwa kwa roho. En yamo. Ni upepo. Satan ok nyal winje. Shetani hawezi kumwelewa. Satan ok nyal make. Shetani hawezi kumshika. Satan ok ng'e kumoaye gi kumodhiye. Hawezi elewa ametoka wapi na kwenda wapi. Nikech onge ng'ama nyalo winjo roho mar Nyasaye. Maana kuna yule ataelewa roho wa Mungu. To Satan yudo joma nie ringruok. Shetani anawapata walio kwa mwili. To Yesu jawar. Bali Yesu Mwokozi Nobiro mondo ogolwa e gimiluongo ni richo. alikuja kututoa katika dhambi. Omiyo Paulo wacho niya. Sasa Paulo anasema. Ne warruok en gima duong'. Wokovu ni jambo kubwa. Ka ng'ato owar. Mtu akiokoka. To nitie gik ma Nyasaye timone. Kuna vitu ambavyo Mungu anamtendea. Kodonjo dala chi Shunem. Akiingia katika boma la mke wa Shunem. E ndalo mag janabi Elisha. Wakati wa nabii Elisha. To yudo gik moko nitie dalano mobet kanyo mogurore. Akapata vitu vimekwama katika ile boma. To donjo dalano gi ng'wono mang'eny. Akaingia kwa boma ile na neema nyingi. Oneno ka chiemo to nie dala. Akapata vyakula viko To nyumbani. kendo chiemo nitie kamano. Hata kama kuna vyakula. To ka warruok onge. Na kama hakuna wokovu. To nitie gimoloyo dhano. Bado kuna kitu kimeshinda mwanadamu. Oneno ka kata gichiemo kamano. Hata kama wanakula hivyo. Gin gi mwandu kamano. Wako na mali hivyo. Gidak maber. Wameishi vizuri. To chuny mar migumba. Bali moyo wa utasa. Oloyogi e dalano. Imewashinda pale nyumbani. Nitiere gima nyaloyo ng'ato. Kuna kitu kitashinda mtu. Ka
warruok pok odonjo, kama wokovu haijaingia, sama warruok nodonjo wakati wokovu imeingia e dala Jasunem, katika boma la mtu wa Shunem, andiko wacho niya, andiko linasema chuny mar migumba moyo wa utasa ema nodar modhi, ndio ilihama ikatoka, nochaki nyuol nyithindo dalano, wakaanza kuzalisha watoto pale, to dalano bonwang'e na boma lile limepatikana, ni tho nonwang'ore dalano. mafuta ilipatikana pale nyumbani. To sama warruok odonjo, Wakati wokovu iliingia, warruok notieko tho. wokovu lilimaliza kifo. Paulo penjo niya, Naye Paulo anauliza, koro in tho, wewe kifo, ere tekoni nguvu zako ziko kata wapi? ere lit mikelo? Ama ni uchungu gani umeleta? Apako Yesu. Amina. Ka ng'ato owar, Mtu akiokoka to en gi loch kona ushindi ewi jochiende duto te. juu ya aina mapepo yote. Nyasaye osemiye ratiro Mungu amempa haki mar dagi Satan, ya kumkataa kendo shetani mar riembo Satan, na kumfukuza mar shetani, dagi kuom, na kukataa laana kendo mar wuok ei kuom mar dala gi kutoka ng'ato. ndani ya laana ya kila mtu. Ka ng'ato owar, Mtu akiokoka to Nyasaye miye loch. Mungu anampa mamlaka. Apako Yesu. Amina. Jawar wacho niya, Mmoja anasema, ni unu ka ulemo, nanyi mkiomba to lemuru kama. muombeni kwa njia E hii. kitabu mar Mathayo 6, Kitabu cha Mathayo 6, lemuru kama. ombeni kwa njia Ni hii. wuonwa manie polo, Baba yetu aliye mbinguni, pinyruodhi mondo obi. ufalme wako uje. Apako Yesu. Amina. Sama ng'ato nigi pinyruoth, Wakati mtu ako na to ufalme, nyiso ni en gi loch maka Jehova. kisha ako na ile mamlaka ya Nikech warruok mfalme, odonjo e iye. wokovu imeingia ndani yake. Warruok omiye pinyruoth. Amempa ufalme. Ng'ano nyalo wuoyo gi Nyasaye Mtu ataweza kuongea na Mungu kaka en ewuon emohero. jinsi alivyotaka, Sama en emodwaro, wakati anapopenda. Nyasaye ok ol gi ng'ato. Maana Mungu achoki na mtu, Ng'ama dhi ir Jehova, anayeenda kwa Mungu. Nyasache ok nyal olgo. Mungu wetu hawezi choka naye, Obiro yie mondo oriti. atakubali akungoje, Makata ikaw seche adi, hata kama nachukua muda mgapi e nyim Nyasaye Wuoro, mbele ya Mungu Baba. Jehova onge haraka. Yehova hana haraka, Obiro riti. atakungoja. Nitiere riwruok Kunaye ule e uhusiano kindi kode kati yako naye, ma warruok emokelo. wokovu imeleta, Koro ok obi yieni hata kuruhusu mondo obed garaka awe na haraka. sama iwuoyo kode, Wakati unaongea naye, sama ipango wecheni unapanga maneno yako e nyim Jehova Nyasaye. mbele ya Jehova Mungu. Jehova oling' mos winji. Jehova ametulia na kuongea Nikech in kod gire. maana uko na kitu chake. Iluongo ni warruok Utwae wokovu ma Yesu nokelo wewe Yesu alileta kod rembe owuon. kupitia damu yake mwenyewe, Owacho msalaba akasema msalabani orumo duto te. gharama yote yamekwisha. Ng'ama owar Kwa yule aliyokoka koro onge bura. sasa hana hukumu, Gik moko te mambo yote oserumo. yamekwisha. Apako Yesu. Amina. Warruok en gima duong'. Wokovu ni kitu kikuu. Ka Nyasaye owaro ng'ato, Kama Mungu ameokoa mtu, to nyaka inuang' ka Nyasaye goli e point A, lazima pate Mungu amekutoa katika hatua ya kwanza oteri e point B, na kupeleka hatua ya B, kotere tera malo kamano, akakuinua hivyo hivyo mochopi kama en ewuon emodwaro. ufikishe kiwango ambapo anataka Nikech mwenyewe. Nyasaye bende ong'eyo Maana Mungu wetu naye anajua ni wakedo gi joloch tunapigana na wanashindi kod joma nigi teko na wenye nguvu gi lang chunje na mamioyo ma ok mag pinyni. na nchi sio ya hapa. To dhano ringruogni kaachiel kod remo ok nyal loyo. Hawezi shinda. To ng'ama nie warruok Lakini yule aliyekuwa wokovu modonjo ei singruok naingia ndani ya agano mar Yesu ya Janazareth, Yesu Mnazareti, mandiko wacho niya, andiko linasema, mibiuru wiyau duto te njooni kwangu nyinyi nyote mojony kendo muganguru mapek, mliolemewa na kubebezwa mizigo, mibang'e miu yweyo, nami nitawapa mapumziko. nimar misigo ma an go, Maana nira yangu misigono yot kabisa. nira yangu ni nyepesi, To lodi ma an godo be, nira yangu niliyobeba lodino bende yom. nira yangu pia ni Koro nyepesi. biuru mondo upuonjru kuoma. Njooni mujifundishe kwangu. Ng'ama puonjore e warruok, Anayejifundisha kwa wokovu, ng'ano bedo mariek. yule anakuwa mwenye hekima Omiyo duogo kod chang. na ana sauti ya wokovu na uponyaji. Jodongo noyie niya, Wazee walikubali ni ng'ama riek yule mwenye hekima, en mana ng'ama owar, yule mtu aliyokoka mochangi, na ameponywa, mopong' gi Roho. amejazwa Roho, Mano e ng'ama riek. ndio yule mwenye hekima. Apako Yesu. Amina. Koro mondo wane gik mabeyo mag Nyasaye, Sasa ili tuone mambo mazuri ya Mungu, ne chuno mondo kelnwa warruok. ililazimisha watuletee wokovu, Warruok kosebiro, na wokovu baada ya kuja, jomoko nono kodak e kuong', wengine walipatikana wameishi ndani ya laana, ma gimiyo cham maber onge dala. ambayo hakuna kitu kizuri cha kupatikana nyumbani. Ka warruok nodonjo, Bali wokovu ulipoingia, to gichako wuotho puonj mar jomoyie, wakaanza kusikia mafundisho walioamini, mopuonjogi ginyalo dar e dhier. wakafundishwa jinsi ya kuhama kutoka kwenye umaskini. Mi warruok nogoyo
gidhier. hadi wokovu ikawatoa kwenye umaskini. Mimier manok nyalo chame gimoro. Miji ambao walikosa kukula kitu, Kawuono ji nyalo chieme michake no. leo hii watu wataweza kukula na waongeze. Nikech warruok nodonjo. Maana wokovu iliingia. Giwuotho e bwo puonj mar warruok. Wakatembea chini ya mafundisho ya hiyo wokovu. Jomoko nonwang' ka onge nying. Wengine walipatikana bila jina. Ne gin joma cha e kind anyuola. Maana ni watu waliodharauliwa kati ya ukoo, Matinde giwero niya. ambaye siku hizi wameimba Ni Yesu ber nikech anwang'o nying manyien. kwamba Yesu ni mwema, nimepata jina jipya. Sama warruok nodonjo. Wakati wokovu iliingia, Tinde en kod nying minyalo luonge go. leo kuna jina la kuitwa, Iluonge min daktari. anaitwa daktari, Iluonge min japuonj. anaitwa mama wa mwalimu, Iluonge min dereva. mama wa dereva. Nikech warruok okelo gima nonego bedie. Maana wokovu imeleta kile To ingekuwa, jochiende nodargo. na shetani walihamisha. To warruok kodonjo. Bali wokovu ilipoingia, Omanyo gigo okelo. ikatafuta zikaleta, Mi ngimane olokore. maisha yakabadilika. Jomoko ne kwayo lewni. Wengine waliazima nguo, Nikech ne gin joma onge maana lewni. ni wale walikosa nguo. Law minyalo dhigo wuoth ne onge. Wewe kwenda naye safari ya kukua. Sama warruok nodonjo. Wakati wokovu iliingia, Gipoka tinde ginyalo wilo lewni. wakatuka leo wanaweza badilisha nguo. Nikech warruok okelo. Maana wokovu imeleta Gik mane onge to bedo. vitu ziliokosekana zikawa. Momiyo Paulo temo neno. Kwa Paulo anatoa ushuhuda Kowuoyo gi jo-Ibrania. kuangana watu wa Ibrania. Onge gima duong' Hakuna kitu kikubwa maloyo warruok. zaidi ya wokovu. Kendo Yesu jawar. Na Yesu Mwokozi Ne ok obiro e pinyni hakuja duniani mondo ores malaika. ili akomboe malaika. To gima ne okelo jawar Kamleta en Mwokozi ni mondo owarwa. ya kwamba atuokoe Wan nyikwa Ibrahim. wajukuu wa Ibrahimu, Joma nomoko wale matek. waliokwama. Jomoko kodak e juoke. Wengine waliishi kwenye waganga, Kendo ne ging'eyo niya. walijua ya kwamba Ajuoga ema nyalo konyogi. mganga ataweza kumsaidia. Moko nosar nyaka gi wembe. Wengine walikatwa na wembe, Tiketo yedhe e dendgi. akaweka madawa ndani Ne yao, ok okelo duoko. haikutoa jibu. Sama warruok nodonjo. Wakati wokovu iliingia, Odikre kod tuoche te. na pamoja na magonjwa yote Nodar e dalano. ilitoka katika hiyo boma. Tinde gipenjore apenja. Wakaweza kujiuliza, Kendo tuoche mane sandowa ka. magonjwa yalitutesa Nodhiga kure. yalihama kwenda wapi? Kare warruok Kumbe wokovu nodonjo. iliingia Motieko dekre kod tuoche. ikamaliza maradhi na magonjwa. Momiyo ka wan e ndalo ma kama. Sasa tuishi tukiwa katika wakati hizi, Paro ber mar Jehova. nakumbuka uzuri wa Mungu Kod ng'wonone motimonwa. pamoja na neema yake anayotutendea. Omedo moko mach. Tunaweza kuzidisha kuwakisha moto Mar ndalo mabiro. ya siku zijazo, To nyaka wang'e malong'o niya. kama tujue ya kwamba De onge warruok. kama hingekuwa wokovu, Wan ma wan kagi. sisi tuliye hapa De ok wanwang'ore e nyime hekalu. tungepatikana mbele ya De hekalu, ok wabedo oganda. tungekuwa mataifa, De onge warruok. tungekuwa kama kuwa Jomoko wokovu, nosewilgo. wengine watu wangemsahau, De githo marach. angekufa vibaya, Piny ok ong'eyogi. kama dunia haikuwajua. Nikech warruok Maana wokovu kelo nying manyien. inaleta jina jipya, Warruok wokovu kelo geno. inaleta tumaini, Warruok wokovu kelo sura kata manyoonge. inaleta sura mzuri, Mi sura donjo e ngima ng'ato. sura ingia katika maisha ya mtu. Warruok Wokovu loso jaklas aboro. inatengeneza mtu wa darasa la Chal 8 ja university. fanana na mtu wa chuo kikuu. Warruok Wokovu, Apako Yesu. amina. onge gima duong' Hakuna kitu kikubwa ma ng'ato nyalo bedo ne pinyni ambaye mtu atakuwa naye duniani mosungre go ajivune nayo maloyo warruok. zaidi ya wokovu. Nikech gik mane pinyni te Maana vyote vya dunia gin gik man gi ndalogi. ni vitu za siku tu. Ka ng'ato bed mana gi gik madongo Hata mtu awe na vitu vikubwa to gigo nigi ndalogi. vina wakati wake, To gima onge ndalone kile haina siku zake iluongo ni warruok. inaitwa wokovu, En onge gikone. haina mwisho wake. En ka ng'ato ni kode Akikuwa to nayo nigi adiera mtu ako na hakika ni e piny madakie kwamba dunia tumeishi, an kod geno. nina tumaini, Piny mabiro na dunia bende zijazo an kod geno. bado niko na tumaini. Gipenjo Yesu. Wakamuuliza Petro Yesu, ka Jona. Petro wa Yona Jal mong'e wuoyo ahinya. amejua kuongea, Penjo Yesu niya. akauliza Yesu, Wapenjo jawar. wewe Mwokozi, Wan waweyo gikwa te tumewacha vitu zetu zote mondo waluwi. ili tukufuate. Waweyo raha mag piny. Hata raha za dunia Waweyo richo. tumeacha dhambi, Wawuok mondo waluwi. toka tukufuate. Osiepe mane wan go. Marafiki tulikuwa nao, Sama ne walupo e nam. tulikuvukua uvuvi, Ne wawerego. tuliwachana Mondo nao wamak osiep kodi. ili tushike urafiki Ang'o nawe. ma wanayudi? Faida gani To tutapata? Yesu jawar. Yesu Mwokozi Owachonegi niya. akawaambia, Ka ng'ato jwang'o mtu akiacha ngimane machon maisha yake ya kale, moweyo dalane, akaacha boma lake, oweyo joge akaacha watu wao, nikech warruok sababu ya wokovu